Hapo ni hapa Kibarani. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo kanyo ne komanda mar obila e sub kaunti mar Rongo Salim Fundi okwayo jodak e alworano mondo mi oti machiegni gi obila e tieko chuth weche mag njore e alworano. Fundi owacho ni giseneno ka jopiny monjo obila e gwenge ma kono, gino ma bende oserocho mokalo tudruok e kind jopiny kod obila. Ochiwo ranyisi kod monj ma kamano ma bende nyocha ne otimre jumbe 2 mokalo e sub kaunti ma Rongo e kinde mane obila odhi e gwenge mag North Kamagambo mar ne mako achije moko ma bende nitudo kod lwenje mag kit chwech. Hatupati cooperation from kutoka kwa wananchi. Wakati officers walienda kuchukua hatua kwa kukamata wale wahalifu ambayo tulikuwa tunashuku walihusika katika kumshambulia huyu mama, majirani waliweza kutana against the police na kuanza kurushia polisi mawe, na polisi walikuwa in uniform, walikuwa na gari la polisi, wali attempt kushambulia polisi wakiwa kwa kazi, na ile tulikuwa tumeenda kuchukua hatua na kusaidia yule mama ambaye alikuwa amezulumiwa. Komanda mar obila nowacho ni jopiny koro to nyaka we monjo obila mantiere tich, komedo ni onego migi chiw thuolo ne obila go mondo oyangrenegi kapo ni gin kod kiawa. Kitu ya kwanza, kama wanataka polisi, wanaweza ambia polisi wajitambulishe kama wanawashuku, lakini hawa polisi wa hapa wanajulikana, sababu tunafanya na kazi na wananchi hapa. Kwa hivyo naomba wananchi, wakati polisi wameenda katika eneo la tukio wanafanya kazi yao, wasianze kusongamana, kwa sababu hiyo ita attract watu, alafu baadaye wale watu ambao hawaelewi kitu gani polisi wamekuja kufanya, ni utapata wanafanya mambo ambayo si sawa. Kwa hivyo wakati polisi wanafanya kazi yao, wananchi